Weche mamoko ni koro wakeni mantiere bor riwruok mar Kenya 9 Discourse Forum KNDF obago romo mar ndalo 5 e lokruok futo mar lwasi. Romo ma kamano biro tiego wakeni ewi kaka ikonyo futo mar lwasi, kama bende jakom mar KNDF Joseph Ngome to wacho ni wakeni gin joma ng'aw to kod wach mar lokruok futo mar lwasi, momiyo koro nyaka ketgi tesre mar neno ni koro gikedo to kod weche ma kamago. Rosalind Eshikuno ma bende wuok Kakamega County korka kore to wacho ni romo no biro yawo wang' wakeni mantiere ng'ala manyime e kedo to kod lokruok ma sebedo kaneno e futo mar lwasi. There are so many things we are going to learn from the objectives we have had. We have our role as women in climate, resilient and environmental sustainability. We shall talk about the vulnerable when it comes to climate, the effects of floods and their mitigation measures. We shall also have a field excursion on one of the areas where climate kaka nyalo gengo oula sama koth ochwe mang'eny modonjo nyaka michegi, to bang' ka koth ochwe mang'eny to piny bedo gi oro. Kaka nyalo dak kaka bedo ang'o, kaka nyalo dak ndalo oro magi motimo kae ni wabonge puonj kaka nyalo bedo adaptable, iluongo ni adaptability. Makaro kaka dok kuche to ng'eyo ni gima kama ndalo makama onego wadak kama, ndalo makama onego wadak kama. Koro kaka koth ochwe koro kaka gibedo gi jikinga, ka koth bende onge na piny bedo motwo kaka gi jikinga, to gibeto keche gin joma mine gin makawo weche chopo mag pi, weche mag cholo mag pi e gwenge kata mana e dala, to mama emong'eyo emomiyo mine ma okel ka mondo kauno oyud puonjruok machalo kamano.